Weche manyien mag oimore. Jopuonj mapok ondik kod duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC ni kod matin ne juma achiel kende mondo mi gior barupegi mag manyo tich. Ma bang' duol nolando thuolo ne jopuonj 35,000 e sikunde mag sekondar primary. Kweyo mongirore omi thuolo 9,000 kamago makadhi nyime ka bende nyaka ibed ng'at mane oyudo grade mar C+ kendo bende ni kod C+ e somo ariyo ma igombo puonjo. Kamogik to en ni nyaka ibed japuonj ma ondikore kod duol mandiko jopuonji e pacho kae. Jopuonje mag primar bende idwaro mondo obed jo Kenya, gibed kod otese mag P1 ka bende nyaka gibed ni gin kod namba manyiso ni gin jokanyo mag TSC. Funga! Jopuonj ma ibiro ndik kuom thuolo mar higa achiel mar konyo e skunde mag sekondar kod primar nyaka bed jopuonj mapok ne ondik kod duol mandiko jopuonj TSC e kinde ma okalo. Ka bende idwaro gi kod kad mar okumba mar thieth mabiro konyogi ka giyudo masira e kar tich. Jopuonj mabiro konyo e skunde primar ibiro chul Sh15,000 ka mago mabiro konyo e skunde sekondar ma Dundo to ibiro mi Sh20,000. Karibu pana PS. Ndiko mar jopuonje gi biro bang' piny owacho mar William Ruto singo mar ndiko jopuonj marom 30,000. 30,000 teachers will be hired by January so that they can help us deliver on the most important component of preparing citizens of this country, that is education. Jopuonj ni kod nyaka tarik 16 mar dwe ni mondo mi gior kwayo mag-gi e yor mbui. Judith Omondi, Ramogi TV.